Kawadhi nyime en MCA ma Macalda Kanyarwanda Felix Okwanyo okwedo weche ma osebedo ka luorore e mbui ni ochano chwalo twak mar thicho oko gavana ma Migori Ochillo Ayacko ka owacho ni obok ma osebedo ka landore mbui no oken ma ondiko. Owacho ni gisebedo kod tungni matin kod gavana Ochillo, kata kamano pok obedo kod paro mar chwalo twak mar thiche oko mar apisi. Omedo ni odhi kawo okang' mar chik ne ng'ato mane otiyo kod nyinge e nyayo wechego mag miriambo. Tayudo ka nyinga opong'o social media, both Facebook and WhatsApp. Koro tokeno bende ayudo messages mang'eny, simbe be ochako gorena ni I've drafted a motion to impeach my governor. I want first adwa condemn that wachno with a lot of concern. Ngamotimo gina I will follow the law. To make it worse, ngano kiusa marach ma we have political misunderstanding between me and my governor. Emochako kele kendo ni atadwa impeach my governor. Koro an kaka MCA I will work with my governor. And I've texted my governor here. We were talking here.